Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Siaya Jame Orengo wacho ni ogai mar obila Japhet Koome okoromo betie apisi mar piny owacho kaluwore gi weche mane wacho ni ewi ji mane wito ngimagi e kinde ng'anyo mag Azimio. Orengo kwedo weche mane Koome owacho wacho ni riwruok mar Azimio ne otudore kod jotiche kuonde kano ringre jomotho mar golo ringre jomotho oko kendo riedo mbele jofwambo kaka yo mar ketho nying apisas mag obila. Kane oloso e kaunti ma Siaya kinde nyasi mar rwako nyamrerwa 170 sirkal mare, Orengo wacho ni kaunti ma Siaya ne owito ji 11 e lwet obila ma jendeke. Ojiwo pinje maoko mondo kwed motegno timbe obila ma jendeke mane onego jopiny mane timo ng'anyo e yor chik. The entire police, including the Inspector General, that in carrying out their duties, they must respect and comply with the Bill of Rights, which includes the right to life. The right to life. So, I was very amazed. My father was a policeman. I know how policemen do their work. I meet policemen in court. They are very good policemen we have in the country. But to have a policeman talk that language,